kuma uta pudo telecha weche mag mining wadwaro lok chike maka mora mokunye gold ng'eny pesa nyaka dong' e kor gweka sani en iyudo ni kunyo gold to gima nyisi no kuny gold ni kamoro en na bur maduong' kaka waguso thuru kotama gima nyisi no kuny gold buche madongo dongo to pesa to onge kor ang'oa e kor gweng' kembe go biro to choko pesa to ringo dhi go wadwaro lok chike magi e mpango ma sirikal mar Ruto ni nitie godo mondo wakony jopiny. Wane wacho ni wachako gi japiny ma piny kuma tero ang'oa watero malo. Ok individuals, jopiny ma kawaida mondo lokruok obed e ngima japiny. Magi gik mwadwa ni mondo watim ang'o? Watim. Ka duogo kor kanisa nikech wan e lemo. Nanyiso ni biro gero got, no? Sama wuoyo kodu ni nasenyiso Archbishop President noseyie ni nomiya idhi ger kendo sirikal dhi chung' e ger mare. Sama noyike nabi Johana cha en odhi bedo gimoro miluongo ni tourism site. Tourism site no gi dholuo en ni muzungu biro a loka kucha kobiro kani en gima kende ne ka en mana neno kama noyike Johana. Sama obiro to chulo pesa. To pesa luwore e kanisa ka. Makini gokinyi sa achiel gi nus an gi bura gi minister mar tourism mondo koro wawinjre omany architect omany quantity surveyor mondo ng'e ni gero kanisa no gima oseriam dhi bedo pesa di bas omany contractor ochak gedo. Okwano doko ni Nyasaye kamano. Magi gik mwadwa timo. Wan ok watimo rambe nyamoya nanyisi aneno ka kata kapok inyisa aneno kigero kanisa ka pok itieko. Ka bobiu kanisa ka abomi siling 5,000. Moko mondo une kaka utimo ang'oa